Kawadhi nyime ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oramone report mar giyango ni onge kuo mar piny mane otimore e piny maduong' mar KCSE higa mokalo mar 2022. Jatend migawo no kata kamano yango ni nitiere moko kuom jomibadhi mane temo tiyo gi yore mag mbui ikelo karatese keyo karatese mag piny ma bandia ne jopuonjre. Jojaoko nigi ler mathoth kawuok Mombasa. E pacho ka mangima ka gichako pach jopiny e wach kuo mar penj mar KCPE higa mokalo, kamati mar od bura mochung' ne weche mag somo ne ogwelo jotelo manie migawo no mondo mi ochiwnegi ler mantiere. There is absolutely no way that you can say that there was collusion because two children have presented similar correct responses. You must go back to the question. Ero mono mane gibago Mombasa, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, jagoche Belio Kipsang ka achiel ku jatend duol mar NEC David Njengere ne joketi e orindi maliet. Is this reflective of the script and the entry records of the land, or it is actually done by officers in the ministry to give that particular? As anyone who can see this. And I would like a case given from you saying, here is a case, and this was a D material, it got a B. We don't have any such case. So kindly, those are perpetrating on the falsehoods, Chair, with all due respect. The moment we don't trust data and statistics, then it gets worrying. That is because if you must be able to explain anything, including how you won an election, is based on data and statistics. We will share with you social media sites which, as we are talking now, are sharing question papers. And they are saying these question papers are from NEC. Kata kamano, jakom kamati no ne okoni dwaro nitiere mar piny owacho medo omenda ne duol mar NEC to chutho kaluwore gi kwan jopuonjre masani omedore. And what we want to recommend as Education Committee is to really fund NEC so that it is able to pay teachers on time, the examiners on time. Seche gogogo, jotelogo ne joriwore paro ni jopuonjre monego jol gi wach school fees onego bedi mana mago mochando mawinjore kod sir. So what we found out, the 13 billion that we have been able to give private universities for the last 6 years or so, the only time that they were audited was 2018-2019. And you cannot be able to give public funds to an entity which is not being subjected to audit. Na kama mwanafunzi ameona anataka kwenda chuo ambaye ni ya kibinafsi, mzazi atoe pesa alipe. Bang' dayo dho jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e wach kuo mag penj, kamati mochung' ne weche mag somo e pacho ka koro dong' mar chwalo report margi e nyim od bura mondo mi okaw okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV.